Machiegni kendo Jodak ma South Alungo e West Seme County ma KISUMU koro dak gi luoro kaluore koda jonjore masani ohonore monjo miere kendo wang'o udi. Miyo gi jaode sani nitiere kar kano ringre ma Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital KISUMU ka nyathigi ma jadweche 6 dhi nyime koda yudo thieth kanyo bang' jonjore ma pok oyangi monjogi kendo wang'ogi ei ot otieno saa 1 ka ginindo mano juma mokalo. Milicent Adhiambo miyowa ler mathoth. E gweng' ma South Alungo e West Seme e kaunti ma KISUMU, jodak makono sani odak kod luoro nikech jonjore ma pok oyangi ma sani ohonore monjogi kendo wang'ogi e udi gotieno ka ji nindo. Mae gima odong' to kod mosenindo Kennedy Odhiambo tia mach tarik 4 dweni. Masira mane okawo ngimane kod jaode Sheila Akinyi kendo weyo nyathigi ma jadweche 6 kod adhonde mag mach mwandugi duto bende nowang' molokore mirni. Lit kod kuyo koro mako familia mar Kennedy ma jahigni 42 kaluore kod masira no makoro mayogi joheragi ariyo duto e safar achiel. Anayudo wach ni ka ani pinani ndawinjo ka ng'ato go koko koro ka wuok oko tayudo ka mach liel en ayude laro koro ka penye ni nyathi ere ni nyathi okia ng'ato kawo kuome. Dakika na wuok kadhi dwaro mtoka kaduogo tayudo kosekawe otero osiptal koro nyathi odong'. Sani anindo gi nyithindo oko kuma chake kaka timo pod akia. Bil mag osiptal be pod medre kaka wadwa timo dalawa kae be pod onge. Ondamo machuok kowuok dala Kennedy picha pod en macha e dala Esther Ombuya maode bende ne otia mach giko higa mokalo. Od Esther nowang' jumbe 2 tok yudo notice yor andika kobol ne dhode kowuok kuom jonjore mane dwaro ni ogol Sh50,000 nono to gitieke kod joode duto. Barua no oketi to oten gi kidi. Wasomo barua maber ondik milome Esther. Orwa ni mondo wawang'i yot, wawang'i yei kata wane kichuri majala. Nyadendino yangonwa chiedhnade kod dang'ni masani omake kod nyithindo makata kaka okony weche som nyithindego onge. Wuon nyithindo gi ma wan go mogo na simu. Sani ichiwo na digi dendi ni apoda njo ka denda lit ni kawuono gi wang'o ot gi gimoro amora. Are kanyo kata wala mana aloko adok piny. Kata sani nyithindo no yaw skul an nyathi ma ja grade 3 pok oyaw skul, uniform pod onge go, books onge, bag onge. Kaka dadi chake skul pod akia. Chakri chieng' no koro nalun kech en gima pok otimre ka e gweng'wa ka. Nalur kabisa ma koro ok naninde ot. Nyalo ndo ka jirani, nyalo dhi ndo ka kazi na mora mora. Nyithindo ba akia kama. Jogweng' lero ni arita makanyo orochore mokalo gino makoro miyo gi luor makochopo otieno gikia ni piny biro rugi wach mane gikwayo bila kod jotelo mondo orang wachno matut eneno ni orida arita e alwora no. Mama moro ni KISUMU ma bende achiel kuom business person Kagwel Beach kanyo ni mondo ogol Sh50,000 ni koko ogolo to en bende en e line achiel kuom jomi wang'o kata jominego. Jowadwa kanye lenka bang'e kanye lengni tema koro wachni otimore dala ka. To onge kata ma report moro malong'o mwanyalo ago miyo kata mana dakika mwawuoyo kod ni ji ok ninde ude yo moro muku. Nyaka sani oginen to pod wahinyore nyaka sani. Omiyo sirikal konywa uru. Ka gimoro otimore kaka ma otimore ni wadwa ni investigation motim maber mondo jopiny obed bedo gi luoro. Osipidi maseme elendro tich e yor ong'we yamo oyango ni nondo matut mar yango adieri ewi masirano pod dhi nyime. Ringre Kennedy kod minode okane kar kano ringre ma Ramogi ka nyathigi ma jadweche 6 no pod dhi nyime kod yudo thieth Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Milicent Adhiambo, Ramogi TV, Seme, KISUMU County. En wach malit ahinya kendo